Niko tu pale nilikuwa cause line iko both sides. Niko hopeful nitapata but ukiangalia gari ziko hapa ni more than 50, so hata sijui kama by the time nafikia pale mafuta itakuwa imeisha kama ama bado itakuwa. Moko kuom nyamburko manie bombe manie imbo mar Kenya ne oriembo kuom thuolo malach mondo giyud mo kata bed ni nengo ne olokore. Moko kuom kuonde ma inyiewo petrol kama ne uso mana petrol ma nengo ni malo kata V-Power. Gisagre gisepango line kacha kresa parga chiel gokinyi to mafuta ma wan go en mana petrol, diesel waonge go. Emomiyo jo pikipiki gi jo piny thagre. Mega kuna mafuta tunajaribu kutafuta mega tujapata, kuja Mbale Majengo baada ya kuna nilibidi nikuja mpaka Kisumu at least tuone kama tunaweza pata mafuta. Sasa chunga almost 1.5 hour. Mondo miamanya mafuta akati kama mafuta ongati kwa ni mafuta onge mafuta bekuwa biro kae bei yedo na madechel makaraka bei ko yedo na wakia kazi ka chande te usona fuel 165 na beach 1 liter o customer ka yudo kama tinge ga pra beach pile ka ngise rano meda 10 doge o oya no dhi makoro sani atiyo ni mana fuel. Midhiero no bende ne okoweyo bombe mane Kenya man masawa kaka Kirinyaga kama jo hala matiyo kod nyamburko ne oyudo pek bang' bedo kod rem mar diesel. Tulikuwa na lori ilikuwa na mbao, tulikuwa tunasafirisha hadi Nairobi. Sasa lori yetu imekwama kwa njia kwa sababu haina mafuta. We've not been able to explore vizuri into the interiors na tujaweza kuhit the target group that we wanted juu hatuna ample mafuta. Jodak madhowadh na mchumbi kama ne midhiero no chope kawuono ne oywak ne piny owacho mondo tim mapiyo mondo ne ni modhigo yudore ka oyuto gi pokorochore kaka osebet kuonde mamoko. Maisha itapanda bei, chakula itapanda bei. Sisi hatujotoka kwa ile hasara ya corona na vile tulihangaika corona, election naye ndio hii. Kwa hivyo sisi tunataka uongozi. Viongozi tunaomba waangalie hili swala kwa sababu watu wanateseka sana. Sisi watu wa chini kama patapota tunateseka sana. Ama pia nao watasema swala la Ukraine na Russia wasingizie hapo basi kusudi wapate kuvuna, maana tunajua kuna matapeli wakubwa sana Kenya. Nok mar modhigo koro wachore ni dhi medo midhiero ne yore mag yuto mopogore opogore kama nengo mag mwandu bende medo mana idho kaluwore kod pek mantie yore mag wuoth. It's not every load that goes to a petrol station. No. A good percentage of that load goes to the direct consumers. It is going to affect price hikes for all products. And you see, once the prices of even the other products, once the prices go up, they never come down. It will be a permanent, level. So I think somebody touched the wrong button. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora jua ngamana gikanyo report mabende uchiu koda jafombo marwa Edwin Okoth mabende chako nwa tuak marwa manire chenro mar Mbaka Oromo duchieng makawuono kabende ena chiedh nade mabende gisanieri koro osekoko piny Kenya mangima manira chiedh nade mar nok mar Mauta mabende piny Kenya osebedo godo chakre chien tarik 28 mar dwe mar adek mar higani korka korgi duola mar EPRA to achanga ni piny owacho mapacho ka nitiere koda Mauta mabende giwachanga ni chakre chien tich adek mar jumani nok mar Mauta makamano ok bibedo e kor gwenge mapacho kaindi wan pod warito mana neno ukinge machalo kamano ka kuonde logo mopogore opogore obed imbo mar Kenya obed hoho mar Okak bura Nairobi kaindi bende waneno kuonde miloge mo ka bende opong gi nyamburko kanyakla koda boda kuma intiere nyakora mugejua chal nade yoronwa uti namba mar SMS ariade ka nono mbui mar Facebook kacha wantiere live video Ramogi TV Kenya abinyalo Twitter chel koda mbui magaduto te iyuda @Sharon Ongao inyiso wani kuma intiere lita achiel mar mo bed diesel kata manero mar petrol iuso e nengo machalo nade kokamano dishi makawuono etwake chenro mar Mbaka Oromo kan kenda antiere koda reporter marwa Edwin Okoth mabendo biro gogo mbaka kaluore koda nok mar Mauta. Edwin machigni Ero kamana inyashara. Ichako juma nade? Juma chakore maber.
kendo to wak mana ni koro ng'ikruok ma wan go e wach mar modhini ema ok ane ka dhi kodwa maber to wageno ni biro mana lose kapok juma orumo. Edu ningine sibedo kiluwo kata mna nok mar Mauta e kor gwenge ma pacho kaendi kata mna report ma bende ok waneno kaendi luwore koda achiedh nade ma bende joriemb nyamburko yud. Inyalo mna leronwa ni achiedh nade ni ka nochako karang'o? Achiedh nade ni ochakore kapok oromo tarik 28 kata ka bed ni tarik 28 to koro nokwako gwenge mabet thoth ma ji ne nyalo winjo. Ngine wan Nairobi ka wachako mana nene ndalo 4 mokalo ndalo 3 to chon gwenge kaka Yala nochako bet gi ng'ikruok matindo tindo kosekalo koro dhi mana jumbe 2. Iwacho ni imbo mar piny Kenya gwenge mag Western Yala gini noyudo ng'ikruok chon to Nairobi to koro chope, Mombasa be no chope nyoro. Ngini Mombasa kama modhi ae mokwongo. Kora pani sani wanyawacho ni okwako piny Kenya mangima. To en gi wenge mang'eny. Wenge mokwongo wachore ni joma uso modhi momako modhi. Wange mar ariyo wacho ni lweny moro manowuok e Russia gi Ukraine omiyo nengo modhi odhi malo. Wang mar adek bende wacho ni nyalo bet ni jomoko joma timbe gi ok beyo e ohala dwa mana loso pesa gi yo moko winjore. Koro nyalo bet ni mago wengege mang'eny. Tapani kwa ng'iyo mos to gini en mana ywaruok e kind weg joma uso modhi to kod piny owacho. E kama pek ni nitiere. En wach omenda ema ji yware ne ka. Kamano. Mana kaka iwinjo ka report no wacho. Awinjo report e yo makare. Kata nyako Ramogi mana kaka pile. Ngini chenro mar Mbaka Oromo kaendi bende wami weche manyien kaka gituchnwa. Kata sani eri yieno mar mondo mi wadhi achiel kachiel. Haji bende gisani eri loso kaluwore koda okenge mag weche gweko mag yiero. Wawinjo ni owachang'o. For coming all the way here and sharing their experiences and international best practices. We have also tried to focus on regional practices, and hence we have the Electoral Commission member from Ghana and also from Zambia, because we think solutions can also be gotten from Africa itself. So thank you very much for coming and gracing this occasion. Finally, at the ODPP, we are committed to ensuring that the perpetrators of electoral offenses are prosecuted and punished to the full extent of the law. We remain conscious that no meaningful fight against these crimes can be won without cooperation with our stakeholders, and hope that we shall build strong partnerships going forward. I wish you all candid, honest, and fruitful deliberations during these training workshops. Thank you, and God bless you all. Sorry, I had to read this quickly because Honorable CJ, I have another engagement at State House. Hopefully, we'll still be able to make it. So I was trying to go through this very quickly. But before I call upon the Honorable Chief Justice, I will ask my colleague, the DPP Ghana, to come and say a few words. Karibu. Her Ladyship, the Honorable Chief Justice and President of the Supreme Court of Kenya, the Honorable DPP, Chairpersons of the National Cohesion and Integration Commission, and the Chair of the IEBC, invited guests, heads of independent commissions, executives of ICJ, representatives from Zambia, from Texas, USA, executives of the AJA, permit me to adopt the other existing protocols. I express my gratitude to the Office of the Director of Public Prosecutions for inviting me to join you in this 4-day training program.
I bring you very warm greetings with the assurances of the highest consideration of the Attorney General of the Ministry of Justice of the Republic of Ghana, who is my boss. Kenya and Ghana, as you all know, have had long relations since pre-independence on our shared colonial struggle of our first presidents. Thankfully, the friendship between the two countries have blossomed over the years. The holding of elections in some developing countries, including Kenya and Ghana, invokes considerable apprehension. What accounts for the apprehension is the fact that the democratic system of governance is so fairly young in sub-Saharan Africa and in our countries. I want to take this opportunity to share the experience of my country, Ghana. Nyakora juang manene Oromo kaluwore koda ikruok mar yiero maduong' ma higani ma bende piny Kenya biro timo chieng' tarik 9 dwe mar 8. Waneno kanyo Yusuf Haji ma bende njamin wach maduong' kama bende nochiwo twak mare kanwadhi achiel kachiel kanyo. Pod aparo ni maendi en chenro mar Mbaka Oromo. Thuond wach ma bende watwaki okinyi ma kawuono en kaluwore koda nok mar mafuta. Manana Nurdin Haji nyakora juang ok Yusuf Haji. Koko manya kwa Ramogi juang wabro dhi achiel kachiel e kaunti ma Migori kama bende wantiere koda ripota marwa George Juma ma bende oikore kanyo mar kelonwa achiedh nade ma bende okwako kaunti ma Migori kaluwore koda nok mar Mauta. George Juma kinyalo mana winjo yo makare nikech waneni makare kaunti ma Migori ochiew nade. Ang'eni achiedh nade makoni kod kocha pod omako piny Kenya kaluwore koda nok mar Mauta. Kiwinja tinyalo mana dhi nyime. Awinji balere kinyalo ng'iyo toka kanyo nyano kantie kwan oganda mathoth ahinyo riemb boda bende osebedo ka opango line ka kuom seche mathoth. Moko kuomgi ne ochopo ka kar saa 2 mar okinyi, ka moko nobiro ka kar saa 11 mar okinyi mondo ne gimany mafuta. Bende nyaka sani kodre mane kuonde machuok mayal mafuta e boma ni ma Migori. Moko kuom wachni nyaka sani kuonde moko bech petrol osemedre. Kata kamano ka mwantiere ka bech petrol en mana macha siling 136. Kata kamano nyaka sani onge ng'ama koro yiene olo fuel maloyo siling 500 kata ongol petrol maloyo siling 500. Kabende wantie kod oganda podo kwa wuok kod into ne gichopo ka sadi to midhiero mane magineno nyaka sama wueni achiel kachiel lenga matin achako ri adani chak ne gi nyingi dikwani ni biro ka sadi mar kao mafuta to chal nade chamo wueni. An iluonga ni Saitoti George, ang'era gi nyingo mara Atoti Cardinal. An abiro ka kogwen sa 11 kana biro go fuel e apiko na monda go dongware to pok ayudo fuel nyaka sani, pok ayudo fuel. Koro akwamo are sa 11 nyaka sani okanyal tiyo, akia kaka gi chiemo, akia kaka di dak, akia kaka di chulo wuon pikipiki ne. Koro akwamo bai gimoro kane pok Jubilee government odonjo fuel ne wagoyo at 90 shillings per liter. Sani wagoyo 136, around 150. Waol gi sirikal masani gimany kaka gikonyowa. Kageo ibiro ka sadi to manye fuel cha osebedo ka chalo nade? An David Okelo Chola, nabiro ka saa 2 okinyi nyaka sani pok ago fuel. Nabiro ka saa 2 okinyi nyaka sani fuel sani do tinegowa. Omiyo sani sirikal gogone kaka konyowa, kaka modhi dhiye. Agende nyaka sani pone ko kiyudo mafuta kama wueni idhi timo nao kaka in kaka jirem boda boda. Akia na god kwero kapona kado fuel tadhi kwamo kaka madhi manyo guest man inde. Kama na wuoyo gi ng'amo gika ok ang'eni wuok kanye mondo bi many mafuta kama koro wantiene. Awuok e area mar Migori, area mar Nyikendo, iluonga ne Christopher Pira. Wach mar fuel osechando raia. To jotendwa to ringo gi geche madongo dongo ka gi campaign. Wakia ni mafuta gin giyudo kanye. Sama giringo ka gi campaign, raia ma gidwaro kura kuom gi to hinyore. Pok wawinjo ka giwuoye wach moro amora mar mafuta. Kwa mano wadwa ni mondo gi address wachini ka okamano to gimbe gi suspend campaigns magi mondo no atiyo kod ng'amo gik daka achiel iwuok kanye mondo bi manya petrol kama wuoyni. Yes, an iluonga ni Odongo Hilary Onyango. Awuok go Migori to kumae kumoro ni go Jope. To kabiro ka en na mondo gokinyi ni mondo mi ayud fuel onge nyaka saa 11 okinyi nyaka sani. Mar ariyo
na kwayo jo kampuni mag watu wewa adwa ni wuoye wache mafuta wa kampuni okodwa ni wuoye sani ng'amo gika ama mafuta omedi bana kunde mokigo mafuta 200 jo watu tok ng'won wa simsa te ero kamano mano mako kuom pacho ganda bende nyaka sani koro pong kaka gidwaro mondo koro gid mafuta maginyalo kete apiko nyaka sani chiendo mag pogi nyaka sani koro kwa bomni mabigoni malingli masudo en timo kuom dire boda nyaka sani dhi nyaka boda mar Isebania mondo gidhi apino mar Tanzania ka bende mokubi nyaka sani koro ide petrol magiola apiko kata nyamburko. Erokamano ahinya George Juma. Winjo yo makare ni mana ni oganda opong' e toki makata ok nyal kata luwo koda penjo moro amora. Erokamano ahinya George Juma kiwuok e kaunti ma Migori. Jano mar Ramogi TV mano na George Juma mabende nyiso wa chiedh nade mar nok mar Mauta e kaunti ma Migori. Iwinjo kuom joriemb nyamburko ga piko mabende nitiere kanyo mawacho ni gisani iuso negi mafuta manero lita achiel mar mo manero mar petrol iuse nengo mar siling 150. Napenyi ni gweng' mabende iwuoke nengo mo iuso nade. Yorona ote namba mar SMS 33000. Facebook bende wantiere live. Abiro somo gi kwadhi nyime koda chenro makamaindi. Bende parni wantiere koda reporter marwa mabende olonyo weche gweko mag ohala mano Edwin Okoth. Edwin iwinjo yuak e kaunti ma Migori. Winjo ni sani nengo mar petrol ochopo siling 150. Nengo mabende ne uso siling 134. Koth ochako gowa kanyo. Hapa ni koth koro magowa sani en koth mar bad manners e business joma nigi timbe mok beyo e business. Chiko koyie ne ng'ata Kenya kae mondo med nengo mag modhi nikech EPRA mabe en duol mano ochuog higa mar 2010 emosebet katayo bei kata nengo mag modhigo. Koro ok oyie ne ng'ata mondo med nengo mag modhigo. Tapani koro nikech tie nok to nitie joma dwa kawo thuolo ni mar loso omenda maber ema koro hinyo jopiny mwalo kono. Wache makamano bende iwinjo ni kasa nitiere nok. Jomoko bende wachre ni mano duol mochung' ne EPRA bende wageno chieng' tich adek mar jumani Wednesday nikech giwacho ni mafuta nitiere e bara children makoni kod kocha mabende pod oluoro marketers mabende pod ok dwar chiwo kata mana mo e kor gwenge ma pacho kaindi. Apani EPRA gi Kenya Pipeline oduto osewacho ni nitiere modhi. To seche ma Kenya wan e piny ma ok wagomo modhi gi koa e pinje ma oko. Waluongo gi dho ngere ni we are net importers. Onge mo mwayudo mo akae. Waomo gi koa oko. Koro kaka iomo ga mo en gimoro miluongo ni open tender system OTS. Joma timo ohala ni mosepuodhi romo jodito madongo romo to penjore ni demand kata modhi mwadwaro rom nade. Koro ka gisewinjore dwe ka dwe to giwacho ni koro wang' ni wadhi omo mo marom kama. Koro ji timo gimiluongo ni bidding. Achni an achiel kuomgi, in achiel kuomgi, Cleophas ben achiel kuomgi. Koro wacho ni an anya kele gi nengo makama, in inya kele gi nengo makama. Ng'ama nyalo kele gi nengo mapiny mogik eming'iso ni koro dhi omnwa mo. Koro dhi ome Saudi Arabia kama odhi yude en mong'eyo. Kosechopo kae to in mane joma uso matindo petrol stations marketers gi koro biro kawe system mar Kenya Pipeline kech mo donjo Mombasa to kale Odundu to biro Nairobi ka alafu moro dhi Kisumu gi Eldoret. Koro kuonde go ema jogi dhi kawe modhigi to mondo idhi kawo mo mane wacho ni dwaro cha ichulo. Koro chudo kae kama weche omoke nikech seche ma wasebet ka wang'iyo modhi dweche 3-4 mokalo EPRA seche moko lando ni bei ok omedore. Seche ma bei ok omedore no nyiso ni pesa madino medego onego bed ni piny owacho ema miyo joma uso gi mondo kik gimednwa bei ka. Koro wachore ni dweche 3 mokalo makata nyoro ne ministry bo wacho ni pok gichulo jogi. Giwacho bilion 13 to jogi to wacho bilion 32. Koro pok wang'e ni ler won ni ka. Koro nyaka chulgi ka moibo gony koso nango nikech ang'e ni pod gintiere koda twak makone kod kocha. Koro gin giwacho ni kochulgi to giyudo pesa ma gidhigo kawo mo mane gidwaro e system mar Kenya Pipeline
mondo koro modhi oyudre kamoro amora. Ng'eni nitie gima bende nowach kod jagoro mongirore e bwo migawo mar modhi pacho kae mano Andrew Kamau. Wacho ni gisani nitiere mo mar Oromo, en mana ni nitiere gimoro mong'ere gi dho ngere kaka panic buying. Ng'ato nyanya mo to dhi kete ode ma bende ok onyal tiyo godo. Kaka wanene bende nenjo ka Charles Odhiambo bende olieko gimoro maluore koda nyanya mo. Sami nyiewo mo tidhi kete odi, kaise dhi use kata ne nengo mo ko winjore pachi kotende kod okang' ma kama. Mano be nitiere market tiyo gi e chiro kae ji tiyo gi gik miwacho na winjo. Awinjo ni bech mo dhi medore, awinjo ni gima kama dhi timore. Koro to be kise winjo ni Mombasa ji no pa kaka sani jo Migori otimore no. Ng'at moneno jo Migori to en Homa Bay. Dongo embo ringo ng'wech. Koyudo kama ikete mo to wacho ni pong'na olna nyaka ka. Koro ma be ketho ga chiro nikech ng'ama joma uso modhi no koikore ne panic buying ng'wech ma iluongo ni we have a run. Jobo kata bank sani kobukore ute udhi e bank ni wadwa pesa wa kawuono to bank no lwar nikech bank no koikore mondo miu pesa uchieng'no. Koro mae gima timore bende sani ni ji oringo gi buok. Ji odhi ong'iewo modhi mang'eny. I'm sure ni jomoko kuom gi gin mana wan gini man kagi. Idhi pong'o tank koro iduogi ipimo go yamo. Tigin sami wacho ni pong'o tank no bende nanjo kata mana report mani timo nitiere kuonde logomo mamoko ma bende wacho ni in kilogomo wami mana mar $1,000. Migori kanyo bende winjo ka giwacho ni sani ichone gi onge kadho mo mar $500. Mano en midhiero maduong' ne uchumi ma Kenya nikech at 150 $150 lita achiel ko mi mar 500 mano nyiso mi lita adek. Lita adek ok ang'e na piko nyalo dhigo mabor marom nade. To be isebet chakanyo chakre sa 11 nyaka sani sa beach. Apani mano jogo osewinjo ma ok yot to kendo gino dhi kelo ng'ikruok maduong' ahinya e dongruok kata uchumi nikech kok yuto mar ng'ano ok oyudre kawuono to nyiso ni ji mang'eny dhi hinyore e iye kanyo ero. Koro kembe man gi modhi pimo nikech gimbo gidwa onge kambi madwa ni ka ji biro to nyiso ni mo orumo. At least obed ni omiyi matin to entiere. Omiyo koro gichako pimo nikech panic ma ji obiro gono. Ma ji obiro ji te obiro dwa ng'iewo modhigo. Nitie kata mana stations moko mag logo nyamburko bende nawinjo kiwacho mar V-Power. Sani koro kata mana piko idwa keti ne V-Power. Ma wach matek machalo nade. V-Power en mo mede gik moko ma mede ober. Omede teko moro kanyo. To be iwacho noluoko engine ok wang'e maber. To koro ing'e ni mano apiko ma Kisumu koro haringo gi V-Power apani sani inyalo kali gi ng'wech ahinya. Itone keta gi ato osechikre nyama sare. Kichalo ma joma koro ringo gi jet fuel to ok en gima yot nikech seche mong'iewo V-Power apiko onge haja mondo ok ging'iew ga V-Power be ok apar ka ginyalo temo kata ni gidhi manyo V-Power. Nikech deng'eni V-Power ichiwo negi ka bende stations malogo nyamburko wacho ni malogo mo giwacho ni mane mo kende ma bende nitie. Koro koseng'isi ni mane kende mantie in japiny be ok inyal ng'eyo ni ere V-Power to mane mo kende V-Power. Koro ohala kae ma en achiel kuom ng'ikruok ma be nitiere e timbewa kaka jotim ohala kata jo ohala mane Kenya ka. Wahero loso omenda mapiyo to be ok wahero ng'eyo ni jomoko gi to wahinyo marom nade. Ok wang'i ni ohala mwatimo ni en marwa wate to en mar Kenya wate. Koro sani nikech koro nitiere nok mar modhigo koro idwa tigi thuolo ni mar loso pesa ahinya. Aneno be ka ji wuotho gi jerrycan gi bugru ma yellow ma plastic gi. Chik mar Kenya ok oyie ni ting'o bugru mbelano kiolo mafuta e ahinya koro petrol. Inya paro kaka ne skunde ne wang' mae gima achiel kuom gima ne kelo nikech kano yie ni ting'o bugru tiolo e petrol tiwuogo ok wang'e ni tere kaje ok wang'e ni iole apiko kose kata kitere udi to be onyalo muoch kuno be. Sani be ng'ato nyabukore ni koro wadhi akan mae kama tieja to jandawa moro be biro to moko ndawa machiegni kanyo. Mano midhiero maduong'. Kati chako kata mana uso kata mana modhi makamago koro oko mar petrol station. To opukore matin. Awinjo ni chiro moko ng'ato koro tuome mana gi kikombe. Koro ipime kama uta mata. Koro ipime kama uta. Ng'eni ka ng'ato biro gi ndawa kanyo. To mano en na midhiero maduong'. Koro apani en gima piny owacho nyaka tema ne mondo olos wachni mapiyo. To kendo gima
jopiny nyaka ng'e ni kaka nwawuoyo gi jolony ma uso modhigi. Giwacho ni ka nitie ng'ikruok mar ndalo achiel, dhi kawo ndalo 4 mondo ka los mondo kata pok mar modhigi obed kaka onego bed ga pile. Koro ineno kaka sani wasekawo ndalo 8, koro godi 4 mano ing'e ni dwe achiel. Ma koro chieng' tich adek ni okwan kod adiera ni idhi loke kata nengo kata mana modhi dhi bedo. Kata koyawnegi ni ero koro wachulo koro deruru mo. Pod wadhi miyogi ndalo madhi mana 20. Eka koro wachak wabed gi koro ni kamoro amora nitie kaka pile. Ting'e chied nade makamano bende kata mana sani e sekta mag wuoth bende osekelo. Nitiere taxis moko mag online kata mana miyudo e yor mbui. Achiel kuomgi bende koro nosemedo kilomita ka kilomita gimedo kwana tamalo 4 manero mar fare. Kopogre koda mano nitiere koda bende matatus mating'o jowuoth. Thothgi bende waneno ka sani bende ok ti. Nikech to ni tinang'o to itiyo koda fuel. Odiochieng' achiel matatu kata mana ni mago town service PSV gi tiyo kata mana gi moheo lita 60 odiochieng'. Mano ketowa kata mana kama chalo nade Edwin? Well, mano en pek ma ji dhi winjo e yore mopogore opogore. Sama nitiere pek e yore mag wuoth to ji dhi winjo pek e kuonde mopogore. En na ngima ni te nyaka bed mapek koro. To baduoki mana kama nawacho ni lwasi mar timo ohala ok ober. Ji ok timo ohala e yo mowinjore nikech higa mar 2020 nengo mag modhigi nodok piny, lita ka lita nodwok piny gi Sh18. Ok nawinjo matatu, ok nawinjo nyamburko mikawe yo mbui gi kowacho ni koro wadwoko chien. Ok nawinjo joma loso mwandu gi kawacho ni nikech koro mwandu koro wawuotho go e yo mayot. Koro be chumbi odok piny, be simiti koro odok piny. Ok nawinjo gima chalo kamano. Koro apani mana timbe wa kaka jo Kenya mar timo ohala ok ber ahinya. To be ng'e ni nengo koseidho tek ahinya mondo iwinj nodok piny. Bro bet ok yot, be ok dog ga. Koseidho kata koro Mauta nitie, kata koro Mauta timore nade. Mapani mae gima jotelo ma Kenya onego bed noseng'eyo. Joma nie migawo mar modhigo oseng'eyo ni keto ng'ikruok to dhi kelo medruok mar nengo mag gik moko to ok bidok piny mayot. Edwin, mana ka duoki chien, inyalo paro higa mar 2020 kana korona kata nomuoche pacho kae. Mafuta kata mana petrol inyalo paro kata mana ji nanyiewo Sh90. Sani wanyiewo Sh134. Mano bure Nairobi ka opogre ng'eni ng'at mane Busia. Ng'at mane Busia to koro nyiewe nengo mamalo zaidi. Bende paro ni duol mar EPRA gibiro timo lokruok mag modhi makoro wadonjo dwe mar 4. Ng'eni lokruok na gitimo dwe mar 3 to gitime dwe ka dwe. Wachopo dwe mar 4 bende pane gidhi timo lokruok makamano mag modhi mag nengo magi. Mano nyaka gilandi. To kata kamano apani en achiel kuom gik makoro dhi medo luoro ahinya. Mokwongo wasebet ka wan gi gimiluongo ni subsidy. Chakre dwe mar 7 higa mar 2020 king'iewo mafuta nomednwa Sh5 e lita ka lita. Mondo tigo mondo ogago medruok mar nengo. Koro dwe ka dwe wagolo chiegni 2 billion nikech watiyo gi 200 million liters of petrol gi diesel. Koro dwe ka dwe wan gi about 2 billion ma wuok e pesa. Ma e pesa ma sani ji yware ne ma jogi dwani mondo chulgi. To apani wasemor gi pesa ni kuom dweche madhi 6-7 kama. To kochal gima nyalo budho. Nikech koro sani midware to ok onendre. Koro ng'iso ni ka chop dwe mar 4 tarik 14 ok wang'e no dhi yudre kanye. To be migawo mar modhi noselando ni ok gine ka pesa ni ginyalo medo tiyo kode dweche mabiro. Koro kaponi giwacho koro pesa ni kech joma uso modhi ka boseneno ka pesa ni ok obi mayot. Makata ko singnegi to pod gin gi luoro moro. Kowach ni pesa ni onge to be nengo mar modhi koro dhi bet ikuonge medo Sh20 nengo masani. Wane 134 for petrol. 134. Koro kuonge medo 20 bob. En kimoro 154. Kore kwa chako ng'iyo dynamics mar pesa kaka nokel modhigo. Kore kwa chako ng'iyo ni oko pinje ma oko ka nengo wacho nang'o. Kore kwa chako keto kae. Koro wang'iyo ni wadhi kalo 154 kadhi malo for petrol.
For diesel, chakimed gimoro siling 20. 115, wachomo 135. Koro mae dwe mabet ngeni nengo mar mo bende ka medore to nengo ngima bende medo idho. Makati manwa nyiewo siling 20 sani makati ochopo karibu kata mana siling 60. Edo nikech sama yo wangwa wachni mogik kata mana kwatiko chenro makamaendi bende ngeni budget mar higa mar 2022 nyaka higa mar 2023 isomo chieng' tarik 7 mano jumani. Pachi kata mana kotende gima no kwatiko kapok asomo kata ute ma bende donjonwa gi Lexigi. Hapa ni tich ang'wen ka isomo budget ka piny owacho ne bed nigi nyalo moro to giket kita omenda tenge kapo ni wada dhi mbele gi wach gayo medruok mar nengo to giketo kita pesa kaka neno ka gikete budget moro makojolo ma iluongo ni supplementary budget ne giketo bilion 6.7. Koro ma ka ginyalo mede to bed omenda moro manyalo konyo kapod wang'iyo ni to kata lweny mane kind Russia gi Ukraine dhi nade nikech naneno ka USA mabe en achiel kuom pinje man gi modhi mang'eny mogik be en eme number 1 en ga USA kasi gi Saudi Arabia koka Russia nosegolo modhi moko Russia number 3 kata naka ji wacho ni lweny mar Russia gi Ukraine makoro miyo modhi nengo gi tek Russia number 3 kore kaluwe gi China koro ka USA nogolo modhi to nyalo bet ni nyalo supply nyalo bet maber koro nengo ok dhi marach e pinje maoko koro ka piny Kenya nyalo gaya sama koro wane marach mondo wakal midhiero ni to giketo omenda moro manyalo konyo gine to kata weg joma uso modhi gi be one ni ka onge mo to onge uchumi to ka onge uchumi to onge Kenya koro ji obeda mondo winjre nikech be koro en kama tek nikech higani be modhi to piny owacho bok nyal ringo gi gowi nikech piny owacho ni mana ka kamano erokamano nya Edwin kendo erokamano nya kuom mabiro kata twak makamaendi na kwa Ramogi joma biro mnasoma moko kuom ote mabendi yoronwa gi Lexigi kika pok watiko chenro makama Ramogi TV an mama Jioni kawuok Nyaweri Kadem wanegoyo nwa lita achiel enengo mar siling 210 Edwin owuok e siling 134 ochopo e siling 210 Koni Mauta onge bei to medi Odira Moses wacho ni kiwuok Osogo Ndhiwa Mauta onge Ndhiwa mangima wayuak sana Musuru apenjo ni jotelo ma campaign gi gin to giyudo mo kanye Ramogi Mbaka Oromo awuok Nyakwere petrol iusonwa siling 200 wacho ni nyingi Owino George kiwuok Olasi wacho ni fuel onge utim nang'o Calvin's Baro Yugi wacho ni mafuta en siling 200 ewi lita ka lita bende Evans Odhiambo kiwuok Siaya e gweng' ma Udira Kamrembo wacho ni iusonu lita achiel enengo mar siling 250 wano wedi Nairobi kendi ma wantiere kama tek miloyo mafuta kowuok e siling 134 nyaka siling lita iuso siling 210 mano ketowa kama tek miwuore kwa kama nyako Ramogi Juongi kanyere makilowa e giko mar twak makamaendi bende saa 5 oseromo kaka pile chenro mar Mbaka Oromo rumo saa 5 mar Onyango parni chenro makamano chako saa 12 mar okinyi nyaka sani saa 5 mar Onyango wagoyo ni oriti Joyote wa mabene notayo chenro makama mano Joyce Oduor Cleophas Oluoch jogo picha producers directors kanyakla koda ngata mabene noneno ni chenro makama endi odhi yo makare kanyakla koda in nyako Ramogi Juongi oriti urumasani warad kendo dochieng' makiny chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 mar Onyango nyinga Sharon Ong'ao